Erokamano nyako Ramogi kuom kete Ramogi TV sa 10 mar odhiambo machiegni weche manyien chendo mar kagi kacha nyinga Ochieng Emmanuel. Ogai mar ODM Raila Amolo Odinga oketa yanga ni pod ogurore siasa kendo jok maparo no biro dhi yweyo machiegni pachgi ogo Luanda. Odinga kone jok mo bende kunde mondo mi orutae siasa mondo mi opar diriyo kane oloso nyoro e kaunti ma Siaya kar chung od bura Mabondo. Angeno bocho bomb do dhiech. Jamagai mose kasani nyadwani mondo oter Raila Bondo. Akon yamadi bondan mang'eyo mohingo miru. Chieng' madwa dok Bondo. Doke bi kwai. Doke bi dwari. Ang'e kuma Bondo nitie. To pod ok dok Bondo sani. Odwa dok Bondo. Kabiro sani kamano. Chieng' madwa biro Bondo doke biro dak kata beda biro dak dak. To ng'ato kama wacho ni mondo dok dala. Kamano. Sani nitie loso madhi nyime. Tiyo ni waketo kucha. Hotel gi Kalonzo to gi Wandai. Koro mang'ino tweya. Ok loso mang'anya ahinya sani. Otweya. Omiyo kendo ko Kalonzo ahinya kik moro. Adwa ni mondo amigi thuolo mondo gilosi. Mondo gitieki. Kagisetieko ni kodhi maber to kare kare. Kamano. To karach to. Senator e County ma Siaya Buru Oginga dwaro mondo jood bura mobalo gi duond bura mar ODM wuogi duond bura no chuth kendo gidogi kuonde chung od buche magi mondo gimanyo mbulu kendo ka gitiyo gi duond buche masani gitiyogo ahinya to e kinde ma pod jood bura go goya gogi kathiano ni pod gin kod sir e kuonde chung od buche gi. Parono bende ne ogol gi Governor e County ma Migori Chila Yako madwaro ni jatend kweth mar Azimio Raila Amolo Odinga opar nyadichiel kendo yo okang' mar dhi kawo ne jood bura mobalogo kowacho ni owinjo kawnegi ondamo mag chik. Jotelo go ne wuoyo Bondo e County ma Siaya dala MC ma Wesa kwa Tabu Osewe kama Governor ma Siaya James Olengo ywago thoth mag jotelo mobalogo mano bende wuok e County ma Siaya. You wait to the people of Kenya and stop this politics of pushing other politicians. How do you call yourself a Democrat when you are vying and you are campaigning day and night for Kenya to become a one-party state? I understand now your people, some of you, them want you to increase presidential term from 5 to 7. But most of that is revising the fundamentals of the Constitution of Kenya. And you are not going to be allowed. You are not going to be allowed to do that. Kagiendo kata giparo ni wedi to miyo girusa mondo puot gi kom kodhi marach kodhi marandoga ma oduru wacho kawacho kose okawacho nikech dang'o kwa piedh gi giwuondore ni gin e iye ka to macho golo to giwuondore ni gin e iye ka to macha dhiang' kata chiaye makote rach. Duond bura mar UD othegore gi paro manogol gi Seneta Manandi Samson Cherargei e put mosebedo katayo twak mar kelo winjruok e kind kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kod piny owacho. Cherargei nogolo paro mar medo higni ma jatend piny Kenya bedo e apisi kowuok higni 5 masani nyaka higni 7 kendo ni jatend piny owinjo chik oyieno bedi e apisi kuom tam sa 2 kama kelo higni go nyaka 14. Jagoro maduong' mar duond bura mar UDA Cleophas Malala kata kamano wacho ni mano pach Cherargei owuon to paro mar UDA kuma ni jatend piny Kenya luwo chike ma pacho ka ma yiene bedi e apisi kuom higni 5 mana kaka nokuongore kocha muma kendo ni duond bura mar UDA sani odich mana gi chopo singo mane gimiyo oganda. Ka wadhi nyime e weche mamoko motenore kod siasa odiochieng' ma kawuono ni moko kuom jodak mawuok e kaunti mano ma Gatundu bende sani koro owuok oko ka bende gidwaro mondo mi MCA bende wuok e kaunti no mano MCA margi mondo mi ogol oko e tich.
Na ni maisha magumu kuhamahama. Sasa hapa tuna tabu nyingi kama serikali haituangalii. Angalau sasa tunataka kurudisha serikali yetu asante kidogo, sababu tunaona wameanza kumulika watu wale walikuwa mikora. Naomba PS wetu atuwekee borehole 15 ambazo tuliambiwa, kwa sababu mpaka saa hii hatujaziona, na kwa hivyo tunaomba tumaliziwe hiyo, kwa sababu hatuwezi itikia wale watu wengine wa Ruiru na Juja na kule kwingine wanakunywa maji, na wenye wametolewa kwa mashamba yao hawajakunywa maji. Na pia niulize rais mwenye ataingilia hii maneno ya Karimeno Dam asumbue watu wetu, pia yeye atolewe kwa ofisi, kwa sababu tunataka kufanyiwa kazi, kwa sababu tunalipa ushuru. Jodak ma Gatundugo dwaro mondo mi omigi chudo bang' ka lopegi ne okaw. Gidwaro mondo mi jatend migawo mar pi Alice Ome odhi dala. Kodhi nyime jochiw thieth e kaunti ma Nyamira lando ni gidhi chako ng'anyo kuonde thieth duto ma Nyamira chakre kawuono. Bang' ndalo mane gichiwo ne tend kaunti milome mane golo jumbe adek mokalo rumo otieno mane piny orugodo kawuono. Ne gilose boma ma Nyamira kotel ne gi jakom riwruog jochiw thieth e gwenge mag Nyanza Onyango Ondonga manoseyo piny owacho ma kaunti ma Nyamira kuom rem chopo singo mane gimiyo jochiw thieth go machalo kaka medo gi ngadho mag telo, bero alwora mar tich, chiwo hola mar bengi ka giwacho ni kata yedhe go kod gig thieth manosing chiwo pok ochiw negi. Wach ma giwacho ni miyo gichiw thieth makare ne jodak ma Nyamira. Gisingo ni ok gibi dok e tich nyaka piny owacho ma kaunti ma Nyamira chop kare singo that they initiated more than 3 years ago. We have patiently and diplomatically tried to solve the issues that we raised in our strike notice. But like we've mentioned before, the kind of responses Nyamira County has given us have been very disrespectful and very contemptuous. We have doctors who have been working for Nyamira County for more than 20 years, and they are in entry-level job group. The consequence of that is that the doctor is not motivated, and the patient is not getting maximum service that this doctor is supposed to offer. We have been patient enough. We actually, as per the law requires we issue a 7-day strike notice, as we gave the county so many days, 21 days. They have not been courteous enough to us, even to invite us for a meeting to talk about the issues we have raised. And as we have gathered here today, we have actually launched the strike. We will be on strike for as long as it takes for the county to wake up and do what it's supposed to do. Doho e boma Nairobi owe thuolo achich moro mitudo kod nek mar Eric Maigo, apisa mochung' ne chenro mag omenda e kar thieth ma Nairobi. Mae timore tok okil mochung' ne jomin buche wacho ni onge geno neno moromo manyalo miyo iyaw bura ne achijno kata imedo twe. Juma mokadho jomin buche nokwayo mondo twe achijno kuom ndalo 5 ka gitimo nonro. Ringre Maigo noyudi kochuo gi pala nyadi 25 e ode mayudore kadak ma Woodley e boma ma Nairobi juma mokadho. Kadhi nyime en riwruok mar jogo chapa buge pacho kaendi kwa piny owacho mondo thi choko osuru mar 16% ma ijuoge go chapa buge. Riwruogno wacho ni dwaro makamano osethiro kit ohala ma gitimo. Kaluwore ni oganda mathoth e pacho kaendi sani ok thor ng'iyo buge kaluwore gi pek mar ngima. Kane giloso kinde mane giyango romo mar jumb somo biro timore kind tarik 27 nyaka tarik 1 mar dwe mar 10. Riwruogno wacho ni gintiere gi ikruok mar goyo chapa buge mag jopuonjre mantiere grade mar 8 ma bende gibiro somo ma bende geno tieko e dwe mar 12 mar higani. Romo makamano riwruog jogo chapa buge wacho ni biro kuywayo pinje mopogore opogore mariwo China, India, Iran, South Africa, Uganda kod Tanzania. Books are taxed at 16% VAT, and which only serves to increase the price of the book to the end user. This makes the book rather unaffordable to the common mwananchi, the hustler, if I may. And we therefore call upon the government to scrap VAT on books as a way of making knowledge affordable to all, hence promote lifelong learning and grow the knowledge economy. For the first time ever,
This year, together with KPA and the African Publishers Network, and with friends and colleagues on the continent and from outside, we will build a rights market together, pamoja. This rights market will open up opportunities for African authors, African publishers, and for the continent. Kaudi boma Kisumu ni nyasi mar Kisumu twarizumuika koro ichano ni en ranyisi ni boma Kisumu ni lai mar nyime mar dongruok kaka achiel kuom bombe mag Kenya. Kisumu ni lai mar nyime mar dongruok kaka achiel kuom bombe mag Kenya. Kabine medo siemo timo limti jodak joala kod kata mana jomatimo limbe. Ekini nyasi mabende pod dhi nyime bomano meneja ma boma bala wango medo chwalo siem ne jo and chumbu jodak kod jog matimo kata machano limbe bomano ni kolera ni biro mak ng'ata mondo ketho chike mochuog mar rito bomano. Ekinde no bende jo simache chuny bomano nyiso mor margi bang' chopo nyasi no kendo thuolo matimo rako ekinde mabende gikwayo jodak mondo med tiyo kodgi machiegni mane ne gichwalo ote kabinde masira mag mach thuolo matin kata mapiyo kaka nyalore mondo gires kendo girit mwandu kod geng'o midhiero mag masiche mapoya. Osebet ka konyowa mondo wabed gi ngima maber kata kwa dhisimo mach kata konyo ji kato wayudo teko mar tiendewa seche moko waidho gorofa waidho ngas wating'o pipe wa mar pi seche moko koro wadwaro teko no to ringo ne makonyowa kaito ringo konyowa tie tuoche ma kaka kansa gi wajayudo gi kuom iro to kendo ringo ni konyowa kabisa. Nitie joma uso kahawa ka gotieno gi kobe mathiso mar ocheri dong tapolits wabro maki kiuso kahawa ting waste basket mari sani kiwuotho street to gik makahawa mokinyo jo tamo kata jo yucho to gidhi gi clog drainage wachno mondo rum to kiwuotho e town ka wetho bola chupi ni wita gik moko e lak ndara wabro maki wach mar ni kuwuotho e town konyruok oingi tise ya zip ini lak ndara ichung iolo pi wabro maki mago te gik moko marafuku tafadhali. And then hawkers dhiure chirni sani kochakre sani nyaka Desemba wabro mako pile. Kadhi nyime jolupo matiyo gi nam lolwe e dho wedhe ma Homa jiwo mondo lure gi ripode ma ichiwo gi bad migawo mochung' ne koro chal mar kor lwasi ikinde mag dhi nyime gi chenro mag lupo kalure gi koth mar El Nino magero ni biro chako chue e kor gwenge ma pacho ka. Telo mar wedhe ma Homa Bay koro dwaro ni jolupo e kaunti no obed ma otang' ikinde mag dhi nyime gi chenro mag lupo e thuolo ma kodhe mag El Nino biro chako chue pacho kaendi kaka oselande chakre juma manyien. Jakom dho wedhe kaunti no Edward Remo kone jolupo mondo ginene gitimo ikruok makare kendo gi kiedhi manyalo tigo de reso jolupo e kinde mag masira kod neno ni ok gidhi e nam e kinde ma yamo ger kendo futo. Nyiso jokombe wa mag dho wedhe ni mondo giket yiedhi mag timo rescue e standby kendo gichak neno ni kuonde miywa yiedhi oket maber. Bende amiyo gi chik ni koponi gineno ka lwasi ok ber to gitam yiedhi mondo kik dhi nam mondo wageng' masiche manyalo chopo kaluwore gi yembe mabiro kod El Nino. Bende mar ariyo dwagombo mar kwayo sirikal mar kaunti mondo ng'i ni yore madhi e beaches ong'i kaka inyalo ber mondo kik walew kod rechwa. Kiluwa mag omena bende wakwayo jowa ni mondo odwok piny matin nyaka chop wane kaka hanga chalo nikech wabro bedo gasara maduong' e kinde ma kodhe go chwe to kwayudo gigo manyalo kaka chieng' nyalo tuoyogi. Mani bende kela e kwayo migawo mar Blue Economy mar Homa Bay County mondo ng'iyane kaka inyalo ber ngima mag jogo motego ngimagi kiluwa ahinya mar omena madhi bedo affected vastly. Bende yo machielo migawo mar thieth ong'e malong'o no ohula duto mabiro a malo biro gike nam to nam kanye ma jo odake. Koro wagombo ni mondo gihikre kod gigo mag geng'o tuoche minyalo kel kod pi machalo kaka bilharzia, machalo kaka typhoid, machalo kaka malaria. Machiegni wadhi e papa mano weche mag tuke. Klab ma Mathare United ne